Doni okone oganda mondo ket ler nyime kaka yo mar geng'o tuoche mikelo kod chido mar alwora kaka nyaldiema mosebedo ka sando ji e kauntis kaka Migori, e kinde ma bende owacho ni kauntis 15 ma piny Kenya pod oganda mathoth losore e bunge. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Chiendo ni mar piny owacho kawo kaluku migano mathieth mar keto ler maong'ere kaka epuka uchafu afya nyumbani chieno bende geto neno ne oganda dak kuonde maler kaka yo mar geng'o tuoche kaka mano ma nyaldiema ne oyawo yanga e kaunti ma Migori kod jagoro maduong' e migaono mathieth Mary Mudhoni. Kaunti ma Migori osebedo kod muoch mar tuoche ma ikelo kod lil kaka mano ma nyaldiema ka chakruok mar higane kwan ji 40 ne ogamo tuoni. Whenever we have cholera, it is among the slums usually affected. And the intervention measures we have taken, we always cooperate with members of the community. Tulikuwa na ugonjwa ingine ilikuwa inaitwa COVID. Ulikuwa mpaka ukiangalia mtu hivi, ukipinduka hivi unanawa mkono. Ukienda sokoni, ukisimama karibu na mtu unakimbia unanawa mkono. Mudhoni mane weka dakuningo gadantie piny maong'ere kaka Pida e sub-county ma Sunais Kardak makinde mokalo mokumo ganda ne ogamo tuo mar nyaldiema ne owacho ni tuoche kaka nyaldiema ok gin tuoche mabende kone bende oganda e kuonde ma gidake e kindeni. Hatutawahi itikia ugonjwa ya kolera tena ifike hapa Migori. Nimesikia, nimeona mpaka vijana wanajitolea sasa, wanaenda wakifagia, wanaenda wakiosha. Jagoro maduong' ne migao mathieth wacho ni en gima rach ni pod nitiere kaunti 15 piny Kenya ma oganda mathoth pod losore bungu. Bado tuko na counties na sitaki ku name and shame. We are still practicing open defecation. 15 counties. Chiendo ni mar keto ler alwora obire kaunti ma Migori e kinde mamoko jodak ma Pida e sub-county ma Sunais e borwok margi maong'ere kaka Apida Modern Group osebedo kadhi nyime kod keto ler e alwora giwegi. Gima nomiyo wabiro gi Apida Modern nikech ne Apida nolel. Namomiyo nowacho ni Apida Modern nyaka bigi moto margi kaka to make Apida clean. Jokanyo marwogni ma Apida Modern ka otele ko jakom margi Zakaria Otieno Dero wach ne gi kawo kangiwegi ma keto ler alwora margi bang' tuo ma nyaldiema ne omuoch e kar dakni. Mokwongo kane kolera nochako an awuon nabedo matuo ka kolera nomaka mano ring koda osiptal mano noyudo kapok wachako wach mar cleanliness ni. Koro kana wuok e osiptal to vijende nobedo piny mono na dieri jo county council gi gin giywayo mana main road mokalo main kocha to iwa kuma wadake ka ok ging'i ler ma iye ka. Emomiyo ne giamua giwacho ni ler ma iye ka wan wawegi manyaka to watim. Kada bende jodak gi ma Pida okawo okang' mar keto ler giwegi pod giywago midhieche mathoth ma oting'o onge mag kuonde ma inyalo puke takataka kaachiel kod moko. Kaka wadang' wating' takataka kwagolo takataka ka nyaka dumping site kama onego bed ni ibologie wayudo shida nikech waonge vifaa mar ting'o gigo. Wahaya mkokoteni 800 per day. Nok mar pi maler kaachiel kod chope bedo osethiro lere kuonde dak monego ji ni piny e kaunti ma Migori ma oting'o Apida, Nyasare kaachiel kod Panpieri. Machi hakuna, machi ilichengwa hapa ya China hatuioni. Ingine sijui inaitwa ya Nyasare inakuja mara moja hata kwa mwezi moja. Cho waonge go mawadhiye mara ariyo pi kobiro 1 week otigo kata 3 months kapok wachakwa neno pi watiyo gi pi molil. Mara adek sama watimo drainage mwagolo gik maricho richo mane wamwani wagolgi gigi wating'a ting'e e lwetwa kama samoro ng'ato ting'e kama ng'ato ting'e kama gigi pukore kuomwa. George Juma, Ramogi TV.